Ma kore timo testing ma wandala ma serious. Beba luonge ga samoro, aluonge ga ni daddy, anenda ga nyaneno, agende ga nyathina, beba luonge ga samoro. Ma koro wan gi Jack Kadere, wan gi Jack Kadere, iluongo ne Jack ma Kadere, wabire odawa, onge ng'amono ng'eni wadhi biro sechege. To mano be gima koro idwa ni ibedrigo motang'. Aneno ka Jack Kadere mwenyewe osejoin kachacha endo. Anene kanyo no. Ng'ata man kanyo, koro wadwa ni koro ibed ma serious. Jalaye to ningo koro ibed ma sitebo. Yungni moro ma, emomiyo nwa mai kamera. Mondo koro ibed gi gimoro achiel. Tafadhali, ja kamera. Aneno ka jibiro kanyo no endo. Join. Share. Koni tap the screen. Wan ka indi gi Jack Kadere. Ma iluongo ni Super Sato. Wan dala to chalo dala. Onge gimoro ni chalo America. Wan dala to chalo dala. En odawa, ng'eni ji mang'eny ni TikTok. But wambe ma wan ka ni wan ka. Jack Kadere. Ol chai siepa. Ol chai kuonge igine. Ol chai. Ang' niyo no keta interview gi dhoga nono. Yes, guys, ng'amose donjo kanyo share the live. Ketunwa gine. Ng'ama ketunwa parodi moro achiel matin kanyo yawa. Wachwade parodi moro achiel kanyo. Kwa rwako Jack Kadere. Warwako Jack Kadere. Jack Kadere parodis gamane mamori ahinya mokwongo chag kanyo. Mamalo. Exactly. Parodi mane mamori ahinya Jack Kadere. Mogo wang' noidho, maji yudo ke pimo kuon. Mogo wang' noidho, maji yudo ke pimo pi. Kola mata kona kama. Umari huojo goe mogo wang' noidho. Goe wang' noidho no, mogo wang' noidho ne makori chwadwa. Ng'ata mose donjo kanyo ne enda adwa na kaw thuolo ni mar rwaki ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation kaka pile kaka ung'eye. Kawuono wan kaende gi Jack Kadere. Jack Kadere ni usebedo kunene kanyo no endo gik moko mopogore kotimo kanyo. Omiyo nwawacho ni wabi kode kamaendi kata en otieno noko wacho ni kamano, lakini koro wasechopo ka kode. Iluongo ni Jack Kadere. Jack Kadere timo tich maber ahinya kanyo no endo, kendo inyalo manye mbui mare. Neno ka dominate TikTok kabisa. TikTok sani in gi followers edi. TikTok. Yeah. Chigni choko 200k. And almost 200k. And almost 200k. Goga matin wadonwa wachanga muka gokoro ma serious. Wachanga muka gokoro ma serious. Inga manika yendi share the live. Share the live. Twende kazi DJ. Dupoki konya. Aya, koro shikelea. Adwa ne Jack Kadere kumakoro wachope ni ende kongi mozi jopeny. Jack Kadere. Kongi mozi jopeny. Koro sani. Iwe matek maten. Kakine ni padoga Odongo cha. Kakadwa ni sani kori uwok ni. Be Odongo. Koro sani ti uwo na momozi. Uwo matek. Sawa? Oluk ni epi maramba kikito modho koke moro. Okay. Mos jopeny. Koro jopeny gi jok maneno wate gi sani. Good night uru. Mosi ne good evening. Good night is a wish mikono go ng'ato ne odhi oninde. Sawa? Mos en good evening makata en sadi. Tekni en otieno. Good evening. Good evening. Yes. Nyakono mo kaka neno ne endi ma iluongo ne Jack Kadere. Jack Kadere ni osebedo kotimo promotion ka gi kachicha endo ne jothumbe mopogore. Hapa ni seneno clips ge oko kanyo no endo ko nitie ka giketo je class, iketo dongo, iketo enda, iketo jok mopogore. Jack Kadere kapok wachako ji ong'eye ni in wuora wendo. Kikwongi miya nonro ni matin. Jack Kadere en ng'awa?
Koro ji dwaro ng'eyo Jack Kadere. Who is Jack Kadere? Jack Kadere na nyinga. Kuse kuma ya. Definition te. Aneno ka Vicky Fashion ne kacha wacho ni umari Nash mos na wendo ba. A Vicky Fashion wabiro bondo. An gi welo. Te ola ni keto nwa gimoro. Nyaka sani ukiketo. Koro welo pani ni oro ta chamo. A Vicky. Swahili. Okay. Koro Jack Kadere. Jack Kadere. Wuka kumoro ni awendo. Jack Kadere wuka wendo. To mama uta ng'e maber ni nokochaki nying mar Jack Kadere. Jack Kadere oya kure. Jack Kadere. Jack Kadere. Jack Kadere no ya ir DJ Afro. Ne mae jarodh jicha. Okay. Ya mae jarodh jicha. Ere kaka nying mar Jack Kadere nobiro nkech ini wacho ni luongine. Iluongine nyinga. Nyinga en Jack Austin. Maja awendo. Ere kaka Kadere to biro ka. Beruru fina toto. Thank you so much Abebo. Thank you so much. Koro Jack Kadere. Naero ganeno DJ Afro sana. Koro DJ Afro ni kana nene to chien kacha kana antire high school gini. Chien kuma Elvis paro mayuage. Chien kacha. Aparo chien kacha. Kanyo kuma no yuake no. Akoni dhano ya maber. Okay. Koro ambe chien kacha. Kane antire high school kocha. Natelo nega gimoro miluongo gani journalism club, entertainment. Oria Eve wakao. Koro nikech nyinga en Jack. Koro ji nomedo na Kadere no. Okay. Koro kaka yao kucho kaka bire TikTok. Koro atia gi Jack Kadere no. Jakora mo kaka neno nende wandala akia kaka ung'eyo ni watiyo gi iPhone but kok ung'eyo te mwatiyogo akia ni bolere ge kono kako lere ge kone ne. Gimitimo ka in kanyo endo hakikisha ni share the live. Share the live. Ivoria poko share the live ina toto poko share the live. Jok mang'eny poko share the live kae ende aneno ka wan gi Jeno Dhiambo poko share the live. Wan gi Matoro Bradox aka poko share the live. Eduardo Pignis ako ndani ya nyumba. Mago jok maksani koro bede technical bench. Kore ka wan gi Kingi Benia ot kae ende jok ma uchung' Eduardo Pignis ose share. Uching Jakoti share the live. Aneno ki irwako sweta to in Jakoti lok no uching ja sweta. Kasto wan kacha gi Uria Eve bende ndani ya nyumba neno kochung' mopekore masirias. Koro Jack Kadere adwa ni mondo koro ikonwa ere kaka isomo michopo ka be this school koso gigi no oketho ni school gi class 3 klasi de rom go kop jarapogi kop ta yare go ko jarapogi majiri ja class 3 to ngam ini be ja class 3 i koro mia zombi maten somo ta somo kose this school ka apizo tuango no ingeni gine what you history to be on the other side, it is entertainment part. Ingeni ngat machalo kaka miso tuanga setimo ne Brian ilungo ne Brian Bradley, thank you so much. Ngama chalo kaka miso tuanga no kosomo. Miso tuanga no this cool. Yeah, not this cool tero dok. No kwayo ga school kanyo. Kasto dhie secondary school. Dok mondo gitero ka. Nena no dhi kwaga e primary ka. No nyuol koro no dhi ga e secondary school. Tero chak. Amiso Dhuango chako dhi nyaka ko yaw Rongo University. Amiso Dhuango dhi Rongo University. Gine jo mono gedo kanyo. Ya koro. Koro ime miya sombi matin. Koro amba ata somo ano kadisi ku. This is okay somo okay. Asomo baya gimilongo ni primary kacha. Badonje secondary school. Yeah. Kaya secondary adonje college kacha. Koro ka donje college to achaka dhie university. Koro mari university ni pokatieko. Niwinja. Mari university. Dakijaja university. Okay. Koro university to ntiere owad gi babu moro kanyo. Norito ga e gate mar university Jomo Kenyatta University. Koro na ginene na dhi mose to adonjo ga university.
Okay. To college. College. College to nadhi somo. Okay. Kori timo course mane? Course. Course podi timo. Acha gimiluongo ni electrical engineering. Timo electrical engineering. Okay. Main fundi waya. Ema waya monudonge ka wiloso gangolo. Nyakoro mo kaka winjo no endo wan ka iluongo ne Jack Kadere. Jack Kadere ni useneno kabisa e kinde mang'eny iyudo koloso clips kacha mag Odongo, opado Odongo kacha seriously. Ing'ama ni kanyo magombo ng'eyo story mang'eny mar Jack Kadere, inyalo penjo gimigombo ng'eyo kuom Jack Kadere, nimar wan kaendi mondo wahakikisha ni iyudo gini kakidware. Ma iluongo ni LTN Low Trending Nation kaka pile waduogo kendo wan kaendi e field watemo ng'eyo achiel ariyo adek kachacha endo kaka wuono to wan gi Jack Kadere. Jack Kadere osebedo katimo promotion achiel ariyo adek kachacha endo. Kapok i follow Jack Kadere ring kachacha endo e Facebook mare imanyo Jack Kadere, kata inyalo manyo kachacha endo e TikTok mare ben Jack Kadere. Aneno kachacha kochiko 200,000. Congratulations. Nawinjo ka ng'ato wacho ni jakong'o jachiwre chon. Ani congratulations. Ne ng'at mapok odhi e YouTube mare, pod en ma Jack Kadere, Facebook mora magi artist monego bed ni wating'o kaka giting'o jomoko. Nimar kok wating'o gi tok ginya yudo thuolo mar ting'o ji. Ni ng'ama osedonjo kanyo ne endo Eduardo Pignis, thank you so much for sharing. Brandley Eduardo wacho ni music Eduardo music in the room. Thank you so much Eduardo. Koro gisani ni indi. Ere kaka electronics to tenore gi gik miloso mag jothumbe. Miloso e TikTok to gi social media. Koro electronics no. Nitiere ga gimoro gari kodhi kumoro. To nitiere kumonde gani parking. Koro electronics no. Nariembe tadonjo kode kumoro kanyo. Ikete parking. Takete parking. Koro sani itimo gimetimo ni. Itime kaka profession koso kaka fan. Okatime for fun. Nachake for fun, but sani koro donje profession. Mani gimo dwaro ng'eyo, ere kaka ne chake, ere kaka nobiro. Like ne nitie ng'ato mo inspire, yana wacho ga pile, ne Anstocha nochakore ka join college, emana yudo jama moro kanyo ilongo ne Punglu. Punglu ni notemo na chaka kinyalo ndiko script and several things. Ilunge ni Joe Chunga. On the other side, one gi Aloji Panoran. Mano koro netemo coacha these things Nairobi or kaka jajawa until now who I am today. In casto bene nentie jamoro ne mora ilungo ne Aloji Panoran, ne wan gi Ogena Koko, ne wan gi Ajombota. Anyalo paro most of my things kana timo to jine luonga ga na Jo. Anyalo paro kata kana dhi e kiche. Ajonika, kalure ka na wuoyo, Jo wacho mane nyewo ma ka Jo. Iwinjo gima chalo kamano. Ko yari winjo kata na wuoyo arudho wach nen kaka Ajombota. In ere kaka jani nini no chakore. Nitie ng'ama no inspire yi, ng'ama no train something. Koro nitiere ng'at moro Tanzania, wiye wil gi nyinge ka matin. Notimoga ineno style ma connect go jothumbe. Notime but otime aina mar Diamond, Rayvanny gene. Alafu moro be nitiere Kenya ka iluongo ni DJ Bless Kid. DJ Bless Kid, En koro timo mar politicians e Kenya ka. Koro naneno ka gini itime but mek dholuo onge ga. Koro chieng' moro awacho ni gini ada teme. To ne ndalo politics. Takao Wajakoya tatemo riwo gi Odongo Swagg. Taneno ka gino dhi. Tawacho ni bas this is the way. Okay. Ma inonge ng'at moro miwacho ni e yajawa ka moro mumi kata kocheng moro maten madang luongi ni bwana ng'e Jack Kadere no mano wuoda bwana ni aya e lwete. Onge to gisani ende gi kumichope. Binyalo wacho ni nitiere jok mose joli michopo kanyo koso in papati wacho ga bwana an self made bwana one self made an self made. Majo moko wacho ni umari choro papati wacho bwana an self made bwana.
kaka dang' wawach nang'o ni koro ng'ato nokonya maybe be in gi believe ni maybe nitiere lwet jomoko mosechopi kuma koro ichopeni koso in isechopo ga kendi kisolo? Nitiere lwet jomosekonya to jomosekonya gi gin fans na gin ema gisechopa kae, wafuasi ma wafuasi mosebedo ka joli to celebrities mamalo kage madang' wach ni ati mari celebrity ka ng'ane osejola bwana Odongo Swagg osekonya kabisa makora chopo ka okot Jarapogi celebrities go waromo go malo ka iromo kodgi kise make it mang'ada wacho ni okonya no okomment kanyo sani iwinjo celebrities onge mokonyo Jack ubiro uyudo ka okay gini kiwacho ni uromo go malo ka nyiso ni imbi sechopo malo sani ok ni asechopo malo kike daw gini na penye mabo mamuol ko akegi momiyo wangi kori duogi juolo ena question ne iwacho maber inde me wacho ok ng'ato wacho ni celebrities uromo go malo donge nyiso ni imbi sechopo malo poka chopo malo ng'amo sechopo malo kika wach kuma ng'ao sechopo malo nego beni bete but waromo kod gi malo kania une level onge celebrity manyabiro manyi piny kucho ka onge gimikonyego mangiso ni gibiro gimanya ka giseneno ni nitiere gimoro manya konyo gigo onge mobiro manya piny kucho ndalo mine struggle anamanyi ni marino kikawachi nikech ni koda ka koro ane maber kichoma na seriously mi wach ni boro mari ini manya kasengera ineno mari in koro wawach ni kasani koro ka en diere do to jilaw malo ka do koro in ka ichiegni chopo malo do to nawuok piny ka iyuda kumoro ka koro iyuda ka sewuok piny manyiso wade jok moyudi gi malo go iyuda gi malo kumoro ka en mani koro ichora itinga malo agora boga ke winjore no mai iluongo ne Jack Kadere ade okochoma ka seriously adwa loso show moro miluongo ne choma show mang'ati nyalo choma seriously koro ambe kawuono maka ka ende tago maliet Jack wacho ni ndalo mono ya piny jino sadi kore kama celebrities biro kwana celebrities mosemanyi in person ok ni ati an manager maru mari hello ano mari bwana adwa ni team na chela riede mosemanya akwa ni kwana number 1 Okoth Jarapogi Odongo Swagg jogi tin mi para ne jogi ng'eny nitiere nyaka madwa na timne gi advert ing'eni ji ng'eny e piny kama kwanza di industry ma oko ma wantiere ni jogi ng'eny sawa lakini upcoming we kwano ado mana setas ado kwano ni setas ariyo go gineno kare jiarie mosemanyi ti ondere anda paka na miso twang mosemanyi amiso twang osemanyi kare paro na jogi ing'e jok mamanyo ji aya aneno ka Kelly ne kanyo cha wacho ni saseni waku mano duoko tek kapok share but tuko sawa Kelly Roden ji share live sawa share the live koro tiji mitimo ne sane lakini neno mari lakini ber manyo ng'ato kineno ka ng'ato nyakonyi kineno konya bet gi konyi ni moro imanya kik wi kuodi ni kora adhi taji tajo mana jogo matin lakini kik wi kuodi to inere ng'amise manyo mo neglect like en celeb ni manye bwana to happy kata ka an wacha bwana ndalo gona kiai an okamanyi gaji je mamanyi aonge gi samar manyo ai ionge gi samar manyo ji je mama mano keri loka ta ina ke chinda pod manyo ji
Dong ng'ato dhi wacho ni ya. Ni mbele kacho dhi wacho ni sani cha wasungre gi lawe achiel cha. To dong nyicho ywagre no kaka en piny mondo wating'e malo. Dong law to in ga achiel babu. Achiel no en mara pok akwai. Ano wedao. Wedao babu. Mage cameras. Koro ketoge to angene kumise chope to pok iromo nyiewo cameras gi. Dhi to in malo. But cameras gi light gi microphone mopangi. Jakora bogi aneno ka Steve ne kayo chendo wacho ni Kadere Mostivo. Steve ber kabisa ber. Mas Osoro bene kayo chendo. Soro, thank you so much. Koro gesani ni endi gi tiji mitimone nyingi oselandore donge. Kendo jomang'enyo ng'eye. Ya kalure gi tich mitimone. En tatizo mage miyudo. Maybe gimetimo ni bentinga misetimo ni video mowacho ni gol kaka nanyalo paro nitie jok moko ma osechapa matin ngene iluonga ni parody cartel makendo ka ng'ato golo wer tikasa ni umeru mari okigolwa maginda go gin ge kiasida mwadonje wende Odongo go gol ngane ananyalo paro ni Odongo ne osiepna ng'ik ni ochako bet kuomwa Odongo mago parody ne mo trend kabisa kendo mowang'o yano ludo oneno ni adhi yudo milion kapok oyudo mogolo. Achaka go parody mar Onyi Papa Jay ochwada strike. Iwinjo? Achaka tima ngocha. Achaka mako Ema Jalamo ka wan go kama. Magingena anakoni tatizo makale. Mondo imba winji tatizo ni. Achaka mako Ema Jalamo ka wan go egesa. Ema Jalamo gi manager ne ochwada strike. Nyasaye beber manager ne nono dhi otho. Aya. Wachako gine. Wachako tima ngocha. Manager ne nono Nyasaye no gol na strike motho. Kilemo. Aya. Wachako ng'awa kendo. Wachako wache dieri ne Kevo maka mutere sel. Matindo uso kongo. Yani maningene akuoni gik ma wan wakale. Achuaka. Useba. In kaka Jack. No, ng'ato chako biro ne akona dieri ni atike wuodu video chamo pesa ne siling 100,000. Ma wuodu video threaten na gol gino in 30 seconds matamora. Nyaka sani pod entie YouTube. Gik video ng'ano timre. No chamo pesa ja kamera. Taketo. Ko ine no system wakalego. In kaka Jack maningeni mana akoni ano semaka iwinjo wachako dhi nyaka launching matone ndiema moko chula pesa nyaka kawuono matinde kumogoche malongo okwinjire gik moko machalo kama neno in site magimise kale girwane ato site kana chako nikona ni mera we wacho gik minikoni sida koni dong kora poda chakoni kuma sida ne bibire omera iwacho no Odongo kia Kiswahili mano ko jidao ji comment iwacho no Odongo kia Kiswahili wone gigo ibo neno gima timre ni iwacho ni okoth ja class 3 wone gigo ibo neno gima timre ni to kotho kija class 3 ga ke ene mowacho donge ene mowacho ni ja class 3 koso ja class 4 ana tiyo gi thum an class to okang'i ahinya but an na winje thum ambe class okang'i ahinya to be kata no ber ja form Kiswahili Odongo be an okawuoyo ana winjo gi Kiswahili mowacho e thum 50 bob kichwa yako ifuri swali koro niko nani jogi koneno gigi ibo neno but poka neno ado mano ko itiano ne jothum ne anyo gi toke oge gi malongo magisetimo poka tieko atemo wacho niya poka neno nikech narito ni karomo Odongo odhi kona ni gik mitimo ka richona goloko kara nayudo kaka tijno berne gima gigo samoro embo download gabo post menyiso ni iyudo the opposite nikeno ni ati nikiromo Odongo to biro koni gik mitimo ko richo gol karo koni gik mitimo ko basement team okay akoth be gigo mitne amede timo kato ja class 3 koro
ade werino ko do wacha dieri class adeko kodre be kala kan nende ber ne kawuono te dwa wacha na wacha wa class wedu okay sawa koro ntiere yani jok mana expect maniko naga ni make gi biro matek ka poka neno koro manyiso ni koro manyiso ni ji expect ni Okoth gi Odongo gin garudu somehow akia kako ketgi koro gima nikona no okaneno kotimre koro to be kantiere ng'at mojathum moro mabe neno ni mopogre gi mawachogo kamoro ntiere maneno ni awango iye to onya bira to kona lakini koro weti jene motemo jathomo we pango show wuoga kuma ntiere cha omanya to kona ni gimiti monitor rachna ni wo mofuya jathomo we pango show bi omanyi obi abi okona iwinja obi okona ni gimiti monitor rachna obi omanya wendo ineno roundabout wa mawendo cha marachcha roundabout onge wendo ntiere lo moro kanyo mo oluor gi lam kama Tegora mo kaka yene ne mai luongo ni Super Sato kawuono wan gi Jack Kadere wuoda wendo aneno ka cheka wan gi Steve Kolo Steve Kolo ne ka chendo kendo mago jok mabudho wa mowacho ne gin kanya kache aneno ka nitie nyadende moro ka chendo morwako law ma blue koso ma iluongo ni green ya rwako law ma green to ng'iyo kama mano nyathi mang'eni kaka en ma nyathi man gi ng'ombe mawiro kech nyiri machalo kama wiro mo masempo ya masempo koro kesani ni endi Jack Kadere e gik mikona go pok awinjo problem mora mora nyiso ni in tijini idhi enywe ok adhi enywe to ni penja problem adhi gi jothum asekonia kuonde mana expected problems pok ayudo problems temo wacho niya ng'at maneno be ka atimone makosa moro onya biro manya lakini gigo kaka segero gigo channels nago kaka segero gi kuma gichopeno kik gi expect niya ginene alos channel na bachop kuma chopeno akau patik 3 hours alos video achiel tibiro na ruchi dogi no ng'e osekoni ruchi wan ma gikono waga mano atimo for example linero nokoni koro for example ka gima ne gitimo no gidabiro go ira to okwera ni thumbe na kikicha kitim kamano kendo tawene lakini mara mase loso cha to kiruchi to indi chako gi kogno an ng'e koka tinde kagolo kech ndalo matoni gini nok chula cha to namuol inti golo kokichon manade hao no thank you so much Carolina Amanda in ni manyono chuli to an imanyo di chuli no studio na mantiere gagocha koro tiang be studio bas no studio no binge ni studio no nyanyeo gige nite mantiere kae gi kamera ningi madara koro wawe baka koro kadhi manyo ng'ato mondo chula kata ekta u studio na no wa mondo achul rago an gi studio ma Jack ng'ato no seneno nadhi timo ni interview wacho ni wuona marach e interview na kikilor na kama koro onge okay in short inonge tabu miromo go nikech awinyo make isiemo mana jok manyalo kelo tabu pok oyudi pok nende sel kaka nanendo Josephine wacho ni awinjo thank you so much Josephine Willis nyakora mo kaka neno no endo inyalo medo maybe penjo moko midwaro kuom Jack Kadere mondo me ogine matin ing'ego matin about him Jack Kadere ka penji ere kaka kori yudo pesa gik miloso gi kech gige tiloso mondo yud pesa an akwer ni tindo kadwa tich tich awe dala ka kinena kumora mora adwa pesa gik moko mangato kori yetu kibianga many ni fair abiangi many na fair kasto tabiro nindo e dwe achiel abiro daga dala udong machieme kasi mia pesa maoro ne mamwa ya efu adwa pesa
Sawa? Koro ine kaka yudo pesa koso in pod iloso tich? Koro pesa. For example, katimo ni advert, ichula. Kalando ni thumi. Fena toto mosi, wacho ni mos na mwalimu. Akao mos. Fena toto poke share, timoso ni mwalimu. Katimo ni advert. Achuli. Yela kacha dwa somo comments. To, gimora giko katimo ni ta ichula. Koro thumbe Odongo me mix ka. Koso mago to kore loso advert makoro ichuli. Okay. Ka ng'ato dwani maybe ilos ne class benti ng'ama osegocho ni ne maybe ikete class kata ge prince enda machalo kamano. Gidwaro ntiere moko mabiro. Ntiere joma chudo. To ntiere moko mabiro niya. Kadere. Adwani ilos na clip. Takone niya. Gini watiyo gi bundles. Koro or gima kama moromo bundles to gimar labor nikech atiya wuoyo gi duonda nyaka madh gimoro to ng'ato duoki niya to gik maweni ilosa TikTok gi YouTube dhi chuli ka. TikTok gi YouTube chula nade tita dhi landi ji ng'eyi. Simone dwaro gine. Koro, iwacho ni samiloso advert tichuli to gi gik moko machalo kamano ji chuli ji achiel ariyo adek. Kamane kaka isebedo ka iyuto. Koro, this is the main job so this is part-time job. Gisani. Osebedo main. Ene gimitimo. Okay. Iwijo nade sani wuotho to ji maybe mosi Kadere ere kaka iyude. Biyude mayude nitie joma sani ose believe ni in gi pesa. Koso gineni nena kaka just any other person. Nitiere jok maneno ni an gi pesa. Lakini an ji ok ong'eya. Kata dalawa. Ji ok ong'eya. Yani kaka antiere dala gi kaka antiere samane class opogore. Koro ka onge gi lawni anya wuotho to ng'ato nena ka chal ne gi ng'ao ng'eyo to neno kumoro to kia ni mang'a. Okay. To madhe nigi fathe pod nitie? Madhe nitie. Fathe mono. Okay. Madhe ni samoneno ka wuode mono puonjo. Urwakore gi gik machalo kama lawa achiel to dolore ge waya. Okawe nang'o like miwa story ni matin ke Madhe. Idolo waya. Angolo to nitie nyaka mar 20. To neno kidolo waya. Ohero ga bete tok tent kata sani yayudo ka nitie kanyo to ok odonjo. Koro eto onge gima neno marach. An gik moko mane chwado ga nyithindo ni ok wadwa ni bed gi sim. In fact sani kata simba matiyo go ni kokethre. Tanyaka o mare atiyo go bed maonge sim. Onyamiya mare atigo. Oyie bet maonge sim tabed gi sim. Mano ok iluongo ni parent abuse? Mano ok parent abuse. Ndalo nosekalo michwade nyathini kiyudo koumre gi sim ongeti. Koro in ichako tiyo gi simu kija class adi? Sim tachako tiyo go kaja class 7. Ma ija primary school to in gi simu? Kare dake maisha mokalo mamit mokalo serious. Mani choncha ne en Motorola. Nyakore moga pod wan kaendi winjo story mar Kadere. To Kadere ng'ato nyalo gombi gi chien kae chaendo kari ja nyithindo 2. Samori ja nyithindo 3. Okikonwa ni be isekendo to kapok ikendo to qualities mag nyako mane midwaro? Poka kendo to kadwa ng'ato. Ibuo gamarach. Yeah. Mokirwa madhako ni ya. Debed ni ibuo. Okabuogi. Okadana buogi. Iwinja. Okadwa na buogi. Be nitie nyako more gwen kanyo miseng'ondo boka chieng' moro ko wang'o yi. Iwinja.
okada na buogi nikech amba achie achiewo ga gokinyi. Okay. Imbi chiewo gokinyi kaka chuo moko. Achiewo gokinyi. Koro ok onego abuogi nikech ng'ama chie ne winjo ng'ama nyago kik ya ka wach moro wuoyi ni kaka inene o ng'ama chie ochiewo gokinyi achiemo. Okay. Josephine Willis penjo niya mbona ang'o ok idwa ng'ato ionge go to kidwa to gin ka mbona giyud ji kure un ok udwa embo dwaro mbona ochako ni mbona ok openjo gimi nitiere jathum moro mane wero ga ni mbona samo dachako wer ok openjo gimoro nitie wer moro machako mbona samo dachako wer ini se donjo kuma ok odwa penjo. Ei jawa ka indi wan gi gik moko ariyo en ni ng'ati loso kata yudo dayo mondo move go on nikech gik mwayudo tindo iwinjo kaka kawuono kori temo mi advice na yud dayo. No, it is a question. Iyudo ka kopo ni ok oyudo dayo to maybe olose. It is a belief. Olose na. Manyiso no dhi kajuoga oloso ne tich. In nikech koro sani to in e field mar ajawa. E yore ariyo ere midwa lowo an gi dayo. An jadolo to mamwa en mama kanisa. Mano to pok apenjo. Mano bikono wa mono dong. Ine mo koro wapenji ne. Koro an jadolo koro kolosa. Koro ng'ama losa e Nyasaye. Okay. To dayo boka onge. Sani ka ja abroad moro gocho ni bwana en gi pesa odwa no nyiew ni kamera kaka mono wasolo ni zoom cha. Koro ino kusolni. Koro ino kelo ni kamera, microphone, lighting, everything. Dak ne gibi gi nyiewna kapod na chako. Sani ko koda biro nyiewna. Ano kachie. Okichime dis molel. Alright. Koro jothumgi ere ng'ama chunyi ogeno kabisa nikech mostly aneno ka kiketo Odongo Swagg molo jothumbe moko nitie kaka dwa wach ni utiyo kodi maber koso rebu ema motana aneno ka gimoro moro kicheko haya kata mana thumb jalemo haya Odongo Swagg debe nitie kaka Odongo Swagg tiyo kodi maber koso ere kaka umakuri gi wuonya ng'eya Odongo Swagg koso yere nan ga fan ne are chon to okanya ketho nyinge Odongo Swagg ngaber. Okay. Nitie kaka losi Odongo Swagg ngaber. Mana ke wacho no ngaber mano tiene ni nitie kaka losi molo jothumbe moko wacho cha dier. Wacho cha dier. Odongo Swagg kata kuma wantiere ni en mani sim sani kawuono Saturday en mani samoro koro perform doko perform to ka gocho ne sani to nyamako manyiso ni en ng'ama kigocho ne to mako nitie jothumbe moko ma kigocho ne gi tok maki jothumbe moko ma kigocho ne gi tok maki niko bisi sana maema jalamocha omako to niko bisi sana ng'eny to kikipenja ni ng'awa manoko na niko bisi sana. But en jathum madongo koso chwara en jathum maduong' koro chwara gocho ni nango igoni chwara gocho ni nango aneno ka indi ka Edgar ni ka chendo Edgar wacho ni watching live from Lakisama. Edgar poke share the live. Aneno ka Jamdoz mwenyewe all the way from Migori. Jamdoz gini sani brand ambassador mar ndege. Bwana Jamdoz mia ticket achiel adogo Nairobi. Jamdoz mia ticket achiel adogo Nairobi. Amba wuoge Migori aedhe ndege Olwara Wilson. Na wach ni ya Jamdoz no mea aneno ka wan gi Jamdoz ka acha kodhe mago kore brand ambassador mar ndege manyien mabiro Migori. Ne wan ka inde gi Kadere wuoda wendo otimo tich maber kabisa. Ng'ama timo tich maber nyaka paki nyaka puo iwinjo en maneno wacho ka acha ni onge ng'ama support nyaka koro kumochopeni ji koro biro mana ka dwaro help ok dwaro mondo ine ok dwaro mondo ting'e umari gini koro biro mana nikech koro pesa moro nitie
odwa ni mondo okaw matino dogo Nairobi. Kaka wacho kanyo no endo. Ng'ata man kanyo Jamdoz wacho ni MC Jamdoz osedonjo. Jamdoz comedy. Thank you so much Jamdoz. We love you so much and may God continue blessing you, my brother. We keep on praying for you day in, day out. And we know one day God will do His mighty. He will do great things, oh Lord. Koro warka indigi Kadere. Kadere, in gisani, wanyalo luongi ni in nga. In promoter, in comedian, koso in MC. Koso in actor. Ino inyal kata tingo gete kaka ana luongora ni GSU, yani General Service Unit. Anyalo mi nyiero ke makelo pesa, anyalo mi ich ka emedwaro, anyalo mi gimoro ma so long as ni we are moving on. Koro in ema kwanogo ere kuma belong kata ki belong e adek wang'eni you belong Judy Matthew bene kacho wachine asedonjo mos na Kadere. Ne we akwonga kwer Judy Matthew ne Judy we chalo jaangla maneno ng'ato to podi oro ng'ato mos Kadere amosi ni Kadere tenere. On a light note, kiki wachini ya donji a life marriage to down. Thank you so much Judy Matthew. Judy Matthew Mosi. Judy Matthew Asimose. I was asking a question and you had to answer. Gisani. And promoter. In promoter. And comedian. In promoter to in comedian. Okan MC. Ere kaka iviuga MC. Ngeni kwa chuni ukano MC, maneno kijuolo wange. Be, ere kaka iviuga MC e field maraja waniendi. Be neno kagi play role moro masawa koso. Giplay, okawacho ni okane MC ni MC rach. En mani, nachako gikocha. Okada donje MC. Kapo ki practice mondi bede MC. Ngeni nya donje, nidi idonje nikech neno ka umari go MC, korimbi di go MC. To, igo gigeni. Imiyo fans bedo board kodi koro giwacho ni to Kadere mwaneno ga maka moro e TikTok chacha. Karako ni to gimotimo onge. Koro kumoro kidonje nyaki kungi ngeni kumidonje ni. Idonje how. Okitho donje adonje. But MC still teach maber. Okay. Inere kaka ipambana ge the haters. Wan gi haters ma samoro ng'ato donjo ni inbox, odonjo yanyi kata iyudo ka e comment e gik mitimo ga mabero iyudo ka o comment ma bas koro ineno kaka ma negative nyocha kae nicha winjo ka jigo sana usiepa modongo yo kwalo thumba to Odongo wero gik marach ne wacho ni ng'awo pare ko nenda to Zomena Mena jade Koro Parake nenda ta Koro an number one an number one fan mar Odongo makidhi kate Facebook ne kacha idhi yudo ka top fans otinga kanyo koro kokidwa Odongo okidwara nikech kikawuondi ni koro in fact sani ma kaka Atomi ne wacho ni Odongo kwalo thum che une jok mokwalo thum Atomi an poka wacho na kwalo thum pero gwaji ni jama ma ok dwaro Odongo Atomi ok dwaro Odongo karo kodwara mane midwa ni awachi ok odwara ke ching moro be in fact nadhi kacha ching moro nadhi e Facebook kacha atemo kono fans jomoko biro comment ni kacha ni dikono Odongo ni gik mowero go richonwa dikono Odongo ni owero gik ma irrelevant tumbe mok nyawich ne jo wangla sani dhi over 200 begingo kata koro willing seller willing buyer willing seller willing buyer inyiew kuma berni koro kiwinjo kama rachni ikalo
idhi e moro. Owinjo ka wende Odongo gini relevant ok nyal winji gi kisijue kirango owerego. Scroll idhi kumachielo. Koro ambe kibire content na iyudo ka gik Odongo matiyo go seche teto mek Odongo go rachni. Scroll. Go. Fuck off. Maler. Ne fuck off mano joluo winjo ne fuck off. Koro. Koro in kamani kaka idil kodgi. To nitiere moko be mabiro. Kana chako nikona ni ibiro gi content sani neno ni koro gige ni trend wami 2 weeks 2 weeks to content ni no oserumo metne oserumo. Une jo mono mega 2 weeks to tindi uchwado ega pod uyoro sani chaori igni are ha 2 weeks content oselale pachi gik mabo trend onge kendo to sani echa warie 2 years warie 2 years to warie 200k followers e TikTok manyizo ega kaega 100 be okchapi 10 years 1 million emo yeme permanent followers to donge ne minima fans na minima fans Jakusa wacho kacha ne Jakusa Kenya wacho ni anenu kan kusa ka urmos wakao to se ne Jokusa be odonje ka bone Jakusa ka uronwa musika ne kusa. Okay, koro isa wacho kacha wawinjo kaki wacho maber kabisa to YouTube ine gi followers ati YouTube mondo be gete gi subscribe YouTube bangi 1k tisechopo to iko nani 1k kisechopo ningo beni YouTube chuli. Koro sani wanyalo wacho ni Jack Kadere ichulo gi YouTube, ichuli gi Facebook, ichuli gi TikTok, ichuli gi Twitter. Yini ngama chieme online. Kaka winjo ka jikona ni ine michula. It's a question. It's a question ba. Edong samori tiu konde go ineno ga. Like I'm asking on behalf of fans. Yeah. Koro konde go poko chak chula Ngoye gichudo. Gichudo but ntiere konde manyaki chope. Kokichak chuli. Ingeni jiwega ka ni kipost picha achiel to kore cha osechak chuli. Gisiko ni ma inbox ni orna in fact mari. Ndalo moko ngato ni gochona. Ni odhi nindo kech. Aorne kata 100. To seche mogochona ni aorne kata 100 ni. To bundles ma post go video no. Aolo ko. Okay. Enodwa 100 modi chiemo go tato seche go aolo ko. Iolo ko mondo los gige ji. En question jatelo. Isen gir ngama los. Dennis okelo wacho ine kacho ni Dennis Kisumo anenu live. Thank you so much Dennis. Aya chaka neno ka koro abebo donjo all the way from abroad. Iluongo ni Deri na Sianda. Deri na Sianda ni kaendi iluongo ne abebo mabebo en kachendo doti adika culture doti wacho ni I see you Mari niko ndani on time. Amedo paro ni kabisa ni kapo ni in kanyo to poki vote ne LTN Luo Trending Nation. Nyocha wabedo nominated as one of the supportive online platforms. Wabedo gi wasani mopogore kachendo watemo jiwo gi mondo gibi malo. Kwa Kiswahili tunasema kuwa tunajaribu kuinua ili wao pia wafike mahali na watimize ndoto yao. So kama uko hapo na unajua vizuri labda hujatuvotia, hujatupigia kura, tafadhali nenda chukua simu yako na uende tu sana wale ambao wako online unaenda kwa www.marwaeventslimited.co.ke tivote nwakanyono endo imanyo online platforms tik evote LTN Luo Trending Nation. Dr. Dika, thank you so much for joining. It has been a long time, but I'm so grateful
When I see you there, I feel so glad. We are here with Jack Kadere. Woda wendo ne ngat makiai kanyono endo kapok watieko anyalo gombo ng'eyo ka nitie ng'ama modong' gi penjo kanyono endo midwa ni penj Jack Kadere. Winjo kanyo kaka wuoyo kabisa kendo temo leronwa kaka osebedo felni endi. Aneno ka owacho ni culture wacho ni a very clear Kiswahili. Wow, keep it up. Mimi ni mzaliwa wa Pwani, mkaaji wa Mwanza, huku nimekuja tu kwa ajili ya kazi. So kuna wengine ambao wanaona nikipiga gunzo kwa lugha ya mama wanashangaa kwani huo mari labda toka Homa Bay na la kikuketa kona ano kaja Homa Bay ano kaja Homa Bay Kiswahili chando jo Homa Bay kende mimi kata kopore aya Homa Bay kare no bi koda Jack kapo kotieko adwa ni ikonwa ni koponi ng'ato dwa yudi ere kaka yudi koponi ng'ato tich mitimo more to dwa no yudi mana chiel ariyo ng'ama kia services me offer dongi nyalo kono gini offer gine gigine kaka inyalo yuda en kama mokuongo gima chako cha nachake gi gineni gi artist madongo to okone gin gisedhi mbele koro okonego bed ni konyo gi kendgi koro kikiluor kidwa bedo promoted wanyalo konyi okni jibiro ka jomoko biro ga kachania ni odwano eno biro no timni advertisement mondo yud subscribers subscribers werigo weji kungo ng'ei mondi koro an gima temo timo kacha bet ka ji osewinji mang'eny kigolo thum moro next ji nyawacho ni musician makama eni wasewinje kumoro kiko kata sani Omari fans ni ntiere kama kiaya to imbe meka ntiere makiai nitie koro seche mwatimo gini wakonyere koro Paul Randa wacho ni karenja wendo emomiyo ng'eny ne wuok e inia Joseph Willis wacho ni we onea Homa Bay to awinji. I'm very sorry Josephine, I'm very sorry na mer wanga gore kuchio aluongo Homa Bay I'm very sorry ne pukitiko okay koro kicha wakonyre jite koro kacha kikibie ni biro yudo subscribers kacha los nyingi get brand okay bikacha mondo ibed relevant to your fans mondo ging'ei okay koro kacha wa promote jothumbe madongo ka kata ka ntiere moko matimo negi to pok na wuoyo kodgi but watiyo kodgi mondo poka wuoyo kode okay but atiyo kode mondo wakony jok mani pinygi koro kineno ka watiyo gi thumi kacha ng'ato be ka ng'ato thume mitna kata pok wuoyo kata en upcoming tawinjo ka thumbe mitna a promote fufu okay kawinjo ka thumi mitna a promote fufu manyiso ni jok mapok i promote thumbe gi pok omori ok ni thumbe gi pok omora ok anya winjo thumbe te mantie YouTube koro moko boningo be ni waduongo ni godot Hello ja mathoma mineno kapok awinjo be dong nitie koro moko mang'eny mikelo ni to bokelosi ok mori ng'ato dhi mo e studio mogolo thome okelo ni to ok mori donge Omari 6 minutes ok mori ineno mari an onge thum ng'ato manaseweyo okay kati wero manoboke okay okawe thumi kisebiro talosoni okay to onge thum dhok moka winji emoka nyalo lakini dhok mora mawinjo abo timo ni promotion koro dhok mage miwinjo mondo ang'e chuth kopogore golo awinjo Kiswahili matin ne mitie keo chike moro awinjo English be matin kanyo beto chopo 90%. Okay. 10%. Koro miwinjo fully en dholuo. Dholuo to 120.
Jaka pokatieko. Okikona ni nyaka ni chak loso gini. En pesa mane mang'eny. Deal mar pesa mane mang'eny mise lose gini. The highest amount you've ever received in this your project. Just to maybe approximate amount. Wacha dir kusariam. Wacha dir. Truth or dare? Truth. Jomoko wena meyudo. Pesa maseloso mang'eny. Maduong. Ok ni general like one project. Maduong, one project. One project. Ena 1,000. Yewe na diko ni 10 million. 150,000. 1,000. Temicha na MCs to one MCs inya tiyo. Iwinjo ka wacho kanye na cha MCs. Weketo wache dhoga Omari. Weketo wache dhoga. Iwinja. In samore rigi dhigo MC chuli 100,000. Weketo wache dhoga. Noka wacho na cha MCs. Na wacho ni MCs tiyo tich maber. An mapoka bedo MC. Nikech akiago MC. Kare pesa mi udo not NBMC. Aya culture doti wacho ni Kadere. I'm not listening but nabambika na macho nne. Hiyo yako. My face is there looking and smiling. Manyaloka bwana. Doti. Niketa lofareo. Iketo kozonge. Wanokwa kodi ni kwangu nwadhe loka ibere pesa. Ejo. Iketo kozonge. Kete namba na. Kadere kioro alofarea mia di. Areo. Doti kete namba na 2,000 sane alofu vote go 100 dongo 200 me onyathene ket 2,000 sawa doti hello duoka comment kanyo ni keto 2,000 sawa alofu vote go mago 100 votes neno sura mikwago pesa haya hodi akare kwa watemnea imbe kwa mona kwa wanenga madoti ketone very fast bwana awacho ni sucha marach we kwago pesa mari okawuesu kajo Kenya I'm very sorry doti adwa nyieo instrument ketna anyiewo go instrument kendo ko orto ka ketni doti koro keta lovario cha wapogi gi diere kora 1,000 and 1,000 ok ming'an. Dong next time kilonga LTN tawacho ni nurno pesa ticham. Angeline Sam wacho ni jogo wangi bwana Jack ni jogo wangi bwana Jack jogo wanga wagoero kama na yenya Jack akeni donge wach moro minyalo kono jogi kapok watika neno ka piny koro dhi marach ahinya ni wach mos fenya hapo na tag doti ni namba na onge gik mafenya ka bwana ket pesa namba na kawuok kata yodi ataga ngoha atago oluk mane pi okay koro ne ngata manyadwaro na tim ni promotion yes inyalo manya kikiluor watimo promotion make jothumbe gospel atimo ibed ni go bongo genge to atimo ni promotion itimo nyaka genge kale kadem ka kofete kom kulando mbagi kanyuke ane kwen be mashende kwen be mash itimo gika idi kale wache Kiswahili okay to advertisement batimo advertise gimora mora nyaka juoga ibira wamanyo pesa inyalo advertise nyaka juoga ingama dwaro ala mapenchando machota mayudo ilando ni wange daktari kutoka Pemba ni daktari be oketo no temne advert to en ni mokonyo ji nyaka yudo pesa okoyud kende gise biro ga Kadere nifanyie moja yangu how much wo doti penyi mano nyaloka nyako no ni loka wo ibonge go machape pesa nene mo control kende wach ne be yawa or should I have my song owacho ne ya odwa ni tim ne achiel nitie kake chaje koso nyako bed mana ge thume duoke ang'ini kisungu chapi sawa
Kisungu to chapa ikonya. We monda konyi maber ang'ene dhe gine mang'eny. Midoti namba ni onde to manyo chien. 07 13 manyalo kapoko gemo kala 89 52 07 ng'ama dwaro namba Jack Kadere 1 ng'ama dwaro namba Jack Kadere ndeke wasomo Jack Kadere ndeke aya 07 13 07 13 89 52 07 13 89 52 aneno ka Edwardo sendeke 07 13 Moken Niko Beach sai iwinjo maber in mane beach to konyo wagang'o kok yoro pesa wan in beach koro mano tabebo na en wang'e kako wuoyo kode ing'ata man kanyo endo wadwano kaw thuolo ni endi mondo me waduok ni erokamano kuom bet kodwa okiterwa process mar loso mana achiel moro matin kasto watieki kore chal ni idonje class do ni tiang to onge ka kiki yiech katin 07 13 13 89 52 thank you so much chal onjno matin kaka ionje cheri book ya ng'ane mena uru Jack book onjno matin onjno matin koro hine class koro ani kona kaka temo an koro kani koro ane mabedo Odongo aya koro ino Odongo sawa koro an agomba na aya kosati kuna sakone wikoni imba ketiga e class koro wach meki ming'eyo sawa apenji ming'eyo okay sawa Hey wewe kijana, what is your name? MC Omari Nash. Tie kwacho nyingi no bwana kake wachoga. Chieno jamo na mbele. Hey. Anga mi poncho jo class timbe maricho. Idwa wacha ngono. Anyway, apenji MC Omari Nash. Ihero ga chiemo manecha? Ahero mena chololo. Iti rudori. Omena botika te. Koro apenji Omari. Awinjo ga nine mingete do kuone class ni apenji. Ikuoni tedo ga nango? Kuoni tedo kama. Kete kama. Arude kama. Awinj iriek sawa. Aneno kingete do kuone. In fact, next year ateri a university mar tedo kuone. Agora mogogori kamana yenye ngama no rekayo arero ka namba Jack Kadere ne kanyo no ende ngama dwaro promotion in product promotion idwaro no team ni online marketing and all these things wamanyuru Jack Kadere. This guy is so amazing and is doing a great job. Odongo Swagg ng'e gitimene motimo maber kodhiara pogo ng'e oria Eve wacho ni wow nyakuria Eve gino se fall koda ayo yo mingicho ke pan oria Eve fall koda. So that is so great. Mane gima Jack timo is so entertaining. Inga masamoro maybe nene for the very first time, you can go there on his TikTok. Iluonge ni Jack Kadere. You will Jack Kadere kende TikTok. Woitie kiwa. Ano kanya woyo telaro koda wa. Donga seko ni. Ini ndadi ma Jack Kadere adie TikTok. Okay. Jack Kadere. We love it so much. Mailungo ne Super Sato LTN Luo Trending Nation. Wachakoro murukendo next time. We are so grateful. Thank you so much. Tuwa vote rune LTN. Afanye ya LTN iwenjo. Doti biro cholo. Owacho ni itim mare LTN bill mare. Sawa? Kuri kao part mwacho ni LTN Luo Trending Nation. Lawrence Kabila wacho ni mate.